Magwana ni jodak Mahero e kaunti ma Kisumu koro yuago rochruok mar arita kwe e gweng' margi. Giwacho ni ok ginyal timo ohala nyaka gotieno nikech jomaundu mosebedo ka chando mine matimo ohala e chirono. Bende gichiwo ywak e wi wach mar lel mar alwora margi kaka jafwambo marwa Bill Gates Odwar wachonwa maler. Ka gichiwo ber mar dongruok ma giseyudo, oganda modak Ahero koro chiwo ywak e wi midhiero ma gikaloe. Giwacho ni medruok mar jomaundu osemiyo gibed gi pek mar timo ohala, ka giwacho ni gitimo ohala gi luoro. En kama kata kiwuok ni dhi wero kogwen ni dwa dhi Kibuye tiyudo ng'uti kong'adni e michele kocha. Omiyo mago osemiyo waluoro makata uso ni kwa uso karomo saa 2 isewuok idhi ot kaluwore gi rach mar Ahero. Ahero itong'e ji, Ahero ibete ji, Ahero ikwalo, waonge kwe. Kendo sani ok inyal wuok kata saa 3 ni dhi dala. Kidhi dala tinyalo betie yo, inyalo tong'i, inyalo mai kata inyalo repi. Waonge kwe to wan mana gi ywak. Jodak go koni gidak gi luoro ka giwacho ni ok ginyal wuotho gotieno nikech kuo matimore marach maweyo thothgi kod hinyruoge mag ojala ka moko to inego. Kiriti rach, inego ji adier dhano ibeto, koro wakwayo sirikal mamalo mondo bi okonywa. Sirikal makae matiyo ka, jotendwa makae wakwau bulosnwa Ahero kuom ng'uono. Ahero ka ma insecurity rache nikech eminyalo yude kong'ad wi nyathi ma wuoyi ma Gen Z mopog dende didek, wiye ni kando to pinyne be ni kando. Koro wakwayo jotendwa mane wayiero giduoge piny e ground ka mondo giwinj ywak jopiny. Wi mano gikwayo tend arita kwe mondo neni giyud arita makare mondo mi gidag e yo makare maonge luoro, ka gidwaro ni oloko obila manie gweng' ma Ahero. Kata polise commit transfer ok ginyal dhi nikech nitie ber ma giyude i Ahero. Koro wakwayo kendo wakwayo county government ni wan kaka mine johala ma Ahero mondo gikonywa wabed gi kwe kendo walok gi kwe. Poto watero to pok waneno konyuolonwa olemo. Omiyo pod wakwayo ni kata jatelo mokelnwa kar polis ka nitie polise ma diwinjre gi jopiny to mondo wilgi mondo ket joma nyien. E kindego gichwalo ywak e wi mibadhi ma osebedo ka kwako doho ma giwacho ni osemiyo ok giyud duoko makare. Ng'ama onego donjne tere kot, iyudo ni nitie kangaru kot moro ma en wach idonjo adonja to iloso gi kanyo, tiyudo ni ng'ama chief omako, assistant chief omako oter kanyo, tiyudo ni ng'ani gimanuva wachne aeto gitiyo gi rieko mar nowe bond. To en bond maonge risit, en bond ma kisedhi tidhi chuth. Koro OCS, OCPD ok nyal yudo gima timore maber e station kanyo. Bill Gates Odwar, Ramogi TV.